Nyikwa Ramogi Ajwang' ma Pascal Sungu jomong'e denda ni jakano achiel kende ma Tek Tok Tar. We amake simu upcoming artist moro ka. Hello, mano ng'a? Bernardo Jakodong. Oh, igolo thum kanye? Jefunya tanga nyakwaro lendo. Ah, magic touch. Apenji, iwacho mana dho ching. Iwacho nang'o? Le monde, le monde estrop matata. Yawa, mano tiende nang'o? The world is full of trouble. Apenji, aneno kiywago weche nyako moro ka a. Aswito miya iti koro. Osekalo kinde modhuro kapod amanyiga. Iwacho ni nithagori kode kitimo ang'o? Ngware ariembo kamanyi godo. Iwacho ni sano donje ngima mar aola, dong'? Ngima mar aole tiringi donje nade. Bernardo Jakodongo adwa nanyisi gimoro. Hmm? Ka nyako oseweyi nikech nionge pesa, nigo amali, Bimba ywayo kalosi godo. iketo nyako gi nyuka gi rabuon. To sani oromo gi adek tatu gini, mamadho kong'o to puodo duong' to mielo ajawa. To koro kik iywagi ni mano aola. Mano ok aola wuod wuora. Nyako no ose choose, ose move on. Koro kata iywak mana malich kama, Nyamama winje duol. Nyamama donge pod aheri. Kata ichikri midunyri e buru wuod wuora, nyathino osedhi. Many mana moro munyalo chamogo bajia gi mandas e bath ndara. Mayo! Nyithindo ma nyirigi, koseweyi, wek ywagori kaka iywagori no yaye Bernardo wuod Odongo. Kiyie iwinja tiloke paro. Gimitero mos nyathi omera. Kamano nyikwa Ramogi Ajwang' akwayo ute mondo udhi e YouTube channel mar Bernardo Jakodongo mondo subscribe e channel mare wasupport uru upcoming artist mekwa. Kamano to an Pascal Sungu, jomong'eyo denda ni jakano achiel kende ma Tek Tok Tar, jakano achiel kende ma wang'e ler.